gi karkae. Nyakora moga juang, jopuonjre moko bende koro nyaka sani okwamo e pinyno mara Finland. Jopuonjre gino dhi kacha ka odhi manyo chenro gi mago mag somo ka gintiere e pinyno ma Finland ka giwuok e county Manandi mantiere piny Kenya. Nyakora moga juang, jopuonjre gi thoth kendo nyaka sani report machopo ni gionge kod nyalo mar chulo fee kata omenda na madwaro mondo mi gitem kata gidhi nyime kod weche gi mag somo e kinde mag gintiere pinyno mar Finland. Ma ok en tielo mokwongo ma bendo ayudo ni jopuonjre kwamo e pinje mopogore opogore kata pinje mantiere oko mar piny Kenya. Ne wawinjo maka jopuonjre bende mano wuok kadhi tiegruok mago e somo mbalariany mano kano wuok e county no ma Uasin Gishu ma bende tudo kanyo gi wacho ni scholarship mapono nochiw kata kod 10 county ma Uasin Gishu. Bende kata kamano gik mage monego bed ni irango kapok ji owuok oko e kinde gi nyakora moga juang. Sigana gi bende mabiro achiel kachiel yude thuolo mar dhi rango gi kache mbui mar Citizen Digital isom gi kuom kuku magi to kata kamano waluwo ni gi kende dhido gi weche manyien mag migago ka gi kacha ng'ich welo odiochieng' ma kawuono dhido weche manyien mago maga duol ma bende biro kata sa achiel mar odhiambo kod mano bende sa adek mar otieno idhi weche gi kuku magi koromo e weche manyien mag oimore. Mano bende